Kamara maroma intie jara malulu TV en kinde makare. Maendi en chiro mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde ka ukelo Lulu TV kod an Jeffo Mbaka. Thor mar wach odiochieng' ma kawuono en dongruok mar uchumi. Wadwaro rango ni to wan kaka piny mar Kenya wantiere kanye economically to gin ang'o gini monego bed ni watimo mondo wadongre e yore mag uchumi. Ka achiel kod weche mabende thiro dongruok mar uchumi ma pacho kaendi. Antiere kod wele studio kaendi jolony duto e weche mag uchumi. Abiro miyo gi thuolo mondo gimosu ginyisu nyingegi kaeto biro nyime kod twak machalo kama indi. Arwako we studio kena gonu erokamano kuom kawo thuolo maru mar chopo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mondo mi watwagi weche mag uchumi kaka un joma olony e weche mag uchumi. Sani wadhi nyime kod weche mag siasa koni kod kocha. Na bende kelo luoro ana ka piny ma oko bende oro otene jogi ni oyo kik udhi e piny mar Kenya sani yiero biro nyalo bet ni buok bende nyalo beti. Magi e gin weche mwadwarango achiel kachiel. Ni thuolo imoso ganda wenyisi gini. Erokamano Joramogi, I'm Bob Mwango and Janya Kach. I'm here to discuss the political, economic matters kaka jadungu sewachinu, and I'm happy to be here. Arwaki studio. Erokamano Jeff. Ani luongani Anthony Jaragenya. Yes. Awuodu Genya. Siaya County. Igweng' miluongo ni Sega. Naero kabisa mondo abika wuono mondo wapuonjre gik matimore Kenya. Erokamano nya Anthony Jaragenya. Sebedo ka ilalnwa e thuolo ma ok tin ne dweche abiriyo kama indi nyaka nobed kodi higa mokalo. Kawuono mochako bedo kodi higa niri. Kata kamano en dech mang'eyo ni ok nyal geng'. Jaragenya in ng'at ma olonye weche mag uchumi. Uno kaendi gi Bob Mwango ng'ama bende olonye weche mag uchumi mana kaka in. Nyiswa ni sani eri uchumi mar piny mar Kenya. Ano kanyalo ng'eyo ni sani en kama chalone. Wanyalo wache nade kawuok e dhow joma olonye weche mag uchumi. Ber mondo waketi piny makwatiyo gi terms moko madonga Yes. kaka gross GDP, Yes. gik makama. Nikech kwa chako loso gi terms jowinjowa ok winjo maber. Gima koro nyaka wapenjre sani to jo Kenya winjo nade. Yes. Be ka gidwaro nyiewo chiemo be ginyiewe nengo moyweyo. To jok ma onge pesa to be ginyalo ka gipidho gikgi ka gin gi kodhi be giyudo kodhi yo moyweyo. Mago e gik makoro sani nyaka warang to kopenjo jo Kenya to giwinjo nade dak e Kenya. Yes. Dak ye tek kose dak ye yom. Ng'ato ka dwa tero nyathine e skul to be otere e yo mayot monyalo yudo kaka ochulo school fees. To koko chul school fees be nyathi imiyo puonjruok tiegruok mowinjore. Mago e gik manyaka warang. Ai wawuondre ni wadwa wuoth. Be wuotho sani yot kose wuotho tek. Yes. Ka ng'ato tuo be onyalo dhi osiptal bi chiedhe bonwang' chieth maber. Mage gik manyaka orang kwas neno mage te. Yes. Bo wacho ni be Kenya wacho ni an gik mowacho go te awinjo ni anyalo yudo gi nengo moyweyo. Yes. Anyalo yudo gi wang'e mayot. Wacho ni economy dhi maber. To kwacho Kenya wacho ni mondo nyiew mogo. Yes. Kata rego duma mare ipong' en owinjo matek. Kata wuotho mayando wuotho mayot owinjo matek. Japengo kadwa apengo kadwa tingi to charge pesa mang'eny. Magi ka jo Kenya ywa. Kata ka en Jeff dwa dhi e bank, odwa kawe mkopo moro matin. Odwa gero go nyao, de kro chako biashara ni. To yudo ni mondo yud loan no en wach matek. Yes. Mago ko wacho ni piny ok dhi maber ahinya. To ka wawinjo weche kaka winjo ni Kenya Airways timo retrenchment. Yes. Kiwinjo Procter & Gamble timo retrenchment. Kiwinjo kambe kaka manchalo Colgate. Yes. Loro kembe gi Kenya ka giri kuonde mamoko. Tiwinjo wawacho ni piny ok dhi maber. Nyaka watim ang'o mondo piny odhi maber. Mani piny makoko. Erokamano Anthony Jaragenya. Amor ka winjo weche mikelo koni kod kocha ka irango wachno ero kendo ikete e yo malach ma ja Kenya nyalo understand. Nyalo winjo ni oyo katero nyathina skul to bende awinjo pek. Sama dwa dhi nyiewo chiemo mondo joga ocham bin awinjo pek. Wacho ni ka nitiere pek ma kamano to ne nitiere wach maduong'. Nitiere question ma kono wapenjo ni to wan kaka piny mar Kenya waboth timo chalo nade. Bob Mwango weche mag uchumi pacho kaendi. Anthony osewacho makore in inyalo wache nade. An kaka nyalo wache Joramogi, aparo ni gik ma Anthony wacho go. Yes. Gin gima waluongo ni economic indicators. Yes. Ka economic indicators ok beyo to nyiso ni nitie problem. Nyiso ni nitie problem e economy, ji ok winj maber. Ka ng'ato ok nyal rego yo mayot, ng'ato ok nyal travel yo mayot, nyathi ok nyal dhi skul yo mayot.
okinya nuango what I call essential commodities. Not really mayot as such, but fair. It's gimayot only. Kijogo ben inputs. Okinya no gigeyo mama fair ma indi feel maber. Niso ni uchumi raj. Uchumi karaj. Usually there is a reason mommy uchumi raj. So really, truly speaking, economy to okber. The economy okber nitiere yuagruok ma ji nigo mang'eny. No ng'ato dwa nyathine school en a problem. Ka ng'ato dwa dhi ng'iewo chiemo en a problem. So I concur gik mowachogo like a very big percentage. Gima ng'eyo ni there are sometimes reasons behind why things are the way they are. Koro samoro nyalo ng'oni samoro uchumi nyalo bet maraj in some parts of the country. To okorach ahinya elsewhere. Mamano bendo depend gi initiative by the locals. Kaka nyano ng'o Nairobi kae, nyano ka ji mang'eny piny tek no ng'ato kowuok e ot gokinyi to odhi otimo gimoro ni hustling. Odhi oruchore to sama oruchore no ang' oduogi gimoro. Mama ma jalot kowuok ang' oduogi gimoro ma nyithindo chamo. To nitie kuonde moko ma ji ok ginene ji ok aggressive enough mondo gidhi gi fetch for themselves. Samoro girito mana from heaven mondo sirikal omigi gimoro. Gionge personal initiative. Samoro jomoko bende onge what they call operating capital. Capital mondo gichak kata mano ala mara lot noero kata mara peng kata whatever. You need capital. To capital no samoro ka onge to problem big. Now the reason why your capital onge could be very many. Maybe we're going to go into that. The reason why a lot of people don't have capital to start something could be very many. Inwango ni kionge capital, you can't start anything. Kaya ni capital nyala chango gimoro, and with good management, you will do better. So generally speaking, really, the economy is not good, and the reasons maybe we're going to analyze later. But one of the reasons I would advance to that, and one of the reasons I would advance to that, Sani at this time of the year, or this we are in what they call election year. During election year, people tend to concentrate on politics. And when you concentrate on one sphere of life, then the other one suffers. So when we are all concentrating on politics, then we have economic development. Some economic development, no, then people suffer. And then kaji suffer, so there is no trickle down economics only. Like the government now, a lot of government resources now are channeled through into political activities. Koro jalo bi obet mayot mundo pesa trickle down to the people. Hence the situation which is not really good. Bob Anthony Jaraganya kadugo ire nitire question mark mane waketo kani. Bobo sechako wache unyo kokelo weche mag siasa facho ni saniri wantiere iga ma Uganda dwani mondo dhie yiero. Neno ni Uganda mathoth keto pachgi e weche mag siasa. Wadwarango ni to question mark na wan godo ni Jaraganya kwarange wacho weche mag chiemo kanyo rekwacho ni kabe chiemo tek to mano neno ni Uganda mane piny nwero giwinjo matek. Kane wantiere iga chien koja chande katiga mara 2010 kinyalo paro nengo mogo ne poko chopo kata 120 kata 110. Kane nyalo nyewe mang'eny ne 110 kata 100 ewie. Sani ring'eyo kama nengo mar mogo nwero nitiere kwa wuoyo kaka sani. Sani chako ganda wayuak ni chak mane ginyiewo siling 50 sani moko siling 60 moko siling 65. Iparo ni question mark mwaketo ni ang'o matin? Mokwongo bei kakirango bei mag micham. Anya wacho ni wasebedo kodoro malach. Koro mano bende nyalo affect chiemo kakwa yudo chiemo. Nikech iyudo ni sana jo Kenya ohero miluongo ni kuon. Koro iyudo ni kaka ji osebedo ka pito weche mag cham okosebedo maber nikech oro mosebedo. To national government nyaka bed ni nigi plan de maber mag rango weche kaka piny kaka nyak. Nikech wang'eyo maber ni national government kirango documents ging'eyo maber ni Kenya tiyo kod oduma kilo adi higa. To ging'eyo maber ni kuom higa ka higa Kenya produce ogunia adi kata kilograms adi mag oduma. Koro girango to deficit wan go marom nade. Ka gisebno deficit pinjere to wan kaka national government onego benwa import chiemo oduma marom nade mwakano to cater for the deficit mawanego. En ga wach mateka ina kendo wach maracha. Kan national government okotimo kamano. Kan planning mitimo Ministry of Finance okotimo kamano, Ministry of Agriculture. Bokelo report wach higani
chiemo ma jo Kenya yudo rom kama chiemo ma wadwaro kuom higa rom kama watimo plan mondo wa import deficit mantie mano aneno nene kotimore emomi neno ni sani mogo mani wanyiewo 70 siling 70 kuom kilo ariyo sani kuonde moko en siling 160. An gik moko kaka chak ok en gimoro manya wacho ni en gima lich ahinya. Aneno ni jo Kenya nyalo dak maonge chak. Gima lich ahinya en mogo. Nitie jomoko matiyo kod michele. Mage gik maneno ni bechgi onego rang kabisa. Makonwang're ni michele mwango ok nyal terowa kuom dweche 6 modong'. To warang kaka wanyalo nwang'o michele e Kenya ka. Pinje kaka Thailand kidwaro mchele ibiro yudo piyo kendo inyalo nyiewo mchele kuro mayot kabisa. Kidhi Brazil gik moko kaka mchele gi inyalo yudo bei mayot. Magi national government onego bed ni plan maber mondo wayud gi. En wach matek ahinya ikelo wach siasa. Ingen siasa across the globe sama ji di election. Ji kaka investors ng'ato madwar invest kata gimoro e Kenya ka pod okano pesa ne to rito ni waritie bang election bang ka jose yiere aera ka kuranya keto pesa e election investment to en gima rach ahinya ni ka in gi not a stable political system mikia matokeo bro wuok nade mikia seche moko matokeo ko wuok bro bede violence bro bedo post election violence koro ng'eny ji manyalo keto pesgi e Kenya ka gimako pesgi giwacho warit komondi bang election ako bro keto pesa en gima rach nikech kirango pinje kaka Ghana ka di election it is known ni ka election wuok marach ng'at moyombi nyalo dhi e court to court bro amua gin gi system matiyo Kenya ka inwang'o ka pod washuku system mago washuku institution mago seche moko inwang'o ni sana ka Jonasa kata Raila Amolo Odinga ka wacho ni wang'ni okadhi e court wang'ni okaduog na wacho no kwala mano is a bad indicator ni wakia ni okay koyombe obro timang'o is it a post-election violence or what is it magi koro buogo investors manya kelo pesa ka kata local investor madwa keto pesa gi investment nikech en ng'at madwa gero ode majipango emwacho waket pesa naka samo keto pesa ne migero go ot to nitie jomoko mabiro biro timo mijengo jalo simiti biro biro ouso simiti ne to ng'ama loso simiti bende obro wacho ni kelna urto mang'eny adwa mondo loso simiti mang'eny nikech joma ng'eny gedo mano economy start building up kaji the election and it is not the institution are not there maji wachon what the election but we have institution which is dependable don wabed maonge wach then sama ji the election sani bende asaneno ka iyudo ka mibadhi koro dhie malain to mibadhi dhie malo gima yande inyiewo monego ben national government nyiewo kata 1 million inwang'o national government nyiewo 5 million koro mano nyiso nango we are not matching the money with the product koro inflation di mbele inflation di malo inflation ka di malo temo mi yudo ni mama madwa dhi nyiewo mafuta manjo nyiewo a liter 60 bob odhi nyiewo 130 nikech inflation odi malo ayin tigi moro miluongo ni money laundering en pesa mabiro ma ukia kama wuoki ochopa chopan pap indalo election pesa jadonjo mang'eny to pesa ni kadonjo tiyudo ni bech gik moko dhi malo nikech nitie jomoko manyalo biro wacho ni Jeff tai nini wang'eyo ni nyiewo siling 600 to an adwa nyiewo 2,000 an kaka jaragenya maonge pesa kadhi nyiewo tai ng'ama uso wacho tai sani inyiewe siling 2,000 nikech nitie jomoko manyalo nyiewo 2,000 an kaka ng'ama onge nweng'o ok anya nyiewo tai no siling 600 ma is the real price mage gik matimore ndalo election erokamano magi eki buogo oganda madwani mondo oket mwandu erokamano nya Anthony Jaraganya Bob iwinjo ka Jaraganya Olivo Kanyero wacho ni kaonge kod institutions mwanyalo trust kaka saniri kwa dhi yiero to miyo buok betie
kaka sani joko wacho ni ka ji dhi yiero to onego bed ni ka nitiere to moro amora e tok yiero to ganda nyalo tiyo gi institutions machalo kaka judiciary mondo mi ging'e ni to ka wadhi e doho en kama onego bed ni tego jok malarore. Ka Bob gi Jaragenyo biro tang'yo ni oyo Jaragenyo ikoso ne Bob maendi e kaka onego bedi. Bende iparo ni wan kaka jo Kenya wantiere kod sani IBC kaachiel kod judiciary. Iparo ni wantiere kod geno moro mo koso duonde gi bende osenyiswa ni ginyalo tiyo maber maonge kod influence moro. Yes, Jaragenya, I think you watch ago, Ngenja kon kago, but I'm going to differ, not really differ, but I'm going to answer them in a different way. Sani economy raj. The economy raj, one of the reasons of the economy raj, and because of the political situation we are in now, we are in election year. Because in election year, nitiere gimilungo ni apathy, fear, kada luoro moro mar investors. Koro investors kok dwa invest, so there's no productivity. So iwacho gimoro kanyo ni Baba Raila Odinga wacho maber ni this time okobi duogo no mae kendo okobi dhi e court. Koro ka ng'ato osewacho ni okobi duogo no mae kendo okobi duogo no dhi e court. Dongo se cause apathy, dongo se cause fear ji. Nyiso ni kopo ni okoyombo to there's going to be war. Okobi duogo, okobi seek what they call legal redress from the institutions ma wan godo. Institutions ma wan godo pani IB sani ma wan go sani is newly constituted. Nitiere moro mane ok dwar, mane Baba ok dwar, mane jogi fight mane ogoli. Ma sani ne giwuok the Hassan group, donge? Sani wan ga new group. So a new group ma wan go ni I think Kenya should have faith in it and wait for them to give what they call a valid, fair, free and fair election results. The Kogetimo Mano, the one give avenues mag the court to resolve this thing amicably. To Kolorika Baba no achono, niso no onge faith in these institutions. But what Malaka Manoba, what no wacho ni ya. Niko yombe, to koduoge no mae, kendo ko chako the court. Wacho kamano. So out of those three avenues, mane kendo modong ene mana war. To war kise chalo ngamo declare war in advance kamano don't se keto piny we mondo watch don't se keto piny so one institutions monego beniti mugigi and we hope nika giboko de maber ka ji dwaro ngata mok satisfied buru the code to get redress. Okay, now before we even get there, I believe we're going to have a free and fair election. Like now the Jubilee government nigga their flag bearer, they're conducting their elections, they're going to have their nominations on 21st. They look like their house is in order. To NASA, flag bearer, so already niti lwen between the what do you call them? What do you call them? The principals. Before they even get to the door. So if they get to the door, what's going to happen? Fear among the people. Fear, investors are not there. And as you say, investors there's no economic development. Now, you talked about money laundering. Yes. That is my specialty. That I have worked for Bank of America for over 20 years, and I've done money laundering and narcotics in the United States. But the Colombia can say deal go 100% in how they launder money. Money laundering is and just seek don't open in a very big way. Because Pesa Donjo, Pesa is supposed to be gauged with goods and services that are produced in the country. Yes. If there is too much money in the country as opposed to goods and services not being produced, then there is what they call excess funds. Yes. And when there is excess money, then the cost of living goes higher because the products goes higher. People charge as much as they want. So that is what you call inflation. And you describe that properly. So one your problem, because money laundering, there is a lot of money in the economy. When there is a lot of money in the economy, there is something wrong why there is too much money. And I would associate that to maybe lack of enforcement, but because of laxity, because it's an election year. So I agree with you there 100%. But when you say that somebody says they call lawyer or call the court, they could go complain to the people, then agenda matter number, which is number C, is negative. And then that is causing all this stuff. So that all these things, they trickle down to problems, in what economic development. Therefore, inflation keluki. Yes. Ni institutions mawango gin gik manyakwa miluo. Yes. I reckless talk nyakwa we. Iyudo ni kata ker sani dhi Kisii to wacho ni jo Kisii ni neno miyo gi ng'ato
Chief Justice. Yes. When it is clear he's in charge of the executive, Yes. the Chief Justice is in charge of the judiciary, which is an independent institution. Awinjo. Koro kochako wacho mano, to jiwacho ni to kara judiciary ni en mar president. Yes. Koro reckless talks gi be jo siasa nyaka we. Ka adiera ni gi interest ma jo piny nie chunygi. Yeah. Gima jo Tanzania wacho ni una uchungu wa nchi. Jatelo nyaka bed gi lit moro e chunyi. Maka jo piny chandore to winjo lit uwuon. Aya gimoro be awacho ka wat mami ba. Yes. Jefferson Mibadhi no jaraganya obro kawiyo matin kai to obro duogo achiel kachiel kwa duogo e thuolo mar ariyo to wach mibadhi mondo wachako godo nikech en gima wasewacho e kinde ka kinde. Ok wanyal mana siko kwa wacho ni mibadhi nitiere sirikal maduong'. Sani wantiere nyaka kod sirikande mag gwenge, wantiere kod od buche ma wan godo, ma MPs nitiere kod CDF funds, waneno ka MCs nitiere kod omenda, gisiko mana ni pesa misappropriation nitiere e kinde ka kinde. Koro en gima wadwa rango ma ok ni wasik mana kwa goyo ni sirikal maduong', to wan bende kaka onagi ma wantiere kod sirikande mag gwenge, mane wageno ni nyalo konyo higni 5 wasebedo kod ywak machalo kamano. Reports mawuok od Auditor General ageno ni isesomo gi duto, kinde ka kinde iluongo governors marwa e weche mag mibadhi. Wabiro duogo e thuolo mar ariyo mondo wuo e chachalo. Moramente jara malo lwetigo duogo e thuolo mar ariyo ma indi chiro mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono warango weche mag dongruok mag uchumi. Antiere e studio kaendi kod jolony ariyo mag weche mag uchumi. Antiere kod Bob Mwango kaachiel kod Anthony Jaragenya. Ka nwawuok achiel kwa dhi e yweyo ne waweyo weche mag mibadhi. Kwa wacho ni weche mag mibadhi en achiel kuom weche mamoko mabende thiro dongruok mag uchumi. Wang'eyo weche mag mibadhi, wang'eyo weche go mag akwede kind dhoudi kaachiel kod weche go mag ndiko tich jok mabende gin wede mag ng'ato. Jaragenya koduogo iri ne waduogo achiel kachiel ka iduogo wach mar mibadhi. Wach mar mibadhi ne wasedo kwa wacho kinde ka kinde. Inyalo wacho adwa losi wach mibadhi, lakini adwa kawo na sector moro ma it is very sensitive. Mondo losi banks. Yes. Nyocha uwinjo kendo nyocha ne media ni Imperial Bank nopodho. Yeah. Koro gitemo chiewi. Bang'e iwinjo ni Chase Bank bende nen gi shida. Sani koro giteo chiewi ma gidwa uso. To nyaka wapenjere to ne gichopo kanyo nade kama gintie. To gichako mna podho ka Central Bank obedo kod a new governor. Yeah. Tiyudo ni governor machoncha. Iyudo ni banks moko, managers mag bank moko ne chulo ni kata jaode trips, holiday trips. Yeah. Particularly kiwacho Imperial Bank. Ae kidhi Chase Bank tinwang'o ni directors omire loans mak gi support gi security mora mora. To kirango matut tiyudo ni these anomalies onge director moro kata managers moko manotimo mibadhi gi moteri e court masani ni e jail. So can say interfere the banking sector? Yeah. And there is a panic in the banking sector. Ma iyudo ni Chase Bank, jok mane gin deposits i Chase Bank, no ginya golo in time mondo gitim go economic activities. So kati banking nitie panic moro ma jisa ni luoro kata kano pesa gi e banks. The institution mo wan onge ng'ama sedi matut botimo investigation bo wacho ni ng'ane emanokelo panic ni emanokelo mibadhi ni koro gini tero gi court bodwa winjo ni gin kijela mano pokotimo mago gin mibadhi to kotimre ni kecha nyalo bedo ni jok manotelo ni banks gi gichiemo go jotendwa koro investigation ok nyatim. Investigation kidwa tim titimo kuom Jeff kod an maonge gi Godfather. Koro ka wanwang'o ni banking sector ema koro nitie mibadhi. Jo Kenya wan matek kabisa. Gimoro be osebiro ka miluongo ni betting potea pata. Ni mano iwinjo
ka kijana matin wacho no invest. No invest ipotea pata betting. Makoro ng'ato ka ng'ato winjo timo betting. Ni kanyo emong'eyo ni kanyo pesa ne nyawuokie. To kirango what betting matuta ni. Yes. There is nothing that is produced, nothing. It is air. Madangi wachi ni bwana, I invest pesa makama maegi mayudo. Ongi. En pesa mapotea pata. Emomi inuango ni wan kaka jo Kenya chon. Yeah. Ne wan gimi luongo ni charity sweepstake. Nen pesa mungen bwana betting ni. Yeah. En pesa en gimo dwal golo pesa from the people to wateru charity. It was not an opportunity nukanye kama investment. Yes. Sani koro iyudo companies mang'eny sani. Yeah. Timo betting. They're mopping money from the people. Yes. To kama gitere pesa onge ng'amunge. Jok maketo pesa magi luongo ni invest. Yes. Gima gi invest be onge. Magi gik ma serikal nyaka donjie loss maber kabisa. In fact, I'm happy. Yes. I'm more ahinya. Tax moketi watch betting. Yeah. 50%. Ana more gi wach no kabisa. Ang'e ni sani gidwa dhi parliament gi pesa. Yeah. Wabunge sani dwaro pesa matimo go election. Yes. Jok ma idwa nyiew kanyo mondo wach mar 50% tax cha ogol oko. Yes. Ang'e ni nitie. Aneno ka sani owachi odiochieng' kono jok owachi ni sani koro idwa ni mondo 50% one kana osome budget ni obro bedo tax idhi kaw usuru mare ne oganda jok mabet go ne penyo ni to ikawe kuom ng'amo oyuto ni kose kawe kuom betting company. Ajo kaka uno giketo clarification ni idwa ni mondo betting companies ochul tax ni. Yes. To gima dwa ni mondo penje ni okang'eyo wach betting ni yo ka understand maber an be. Yes. Pok adonje kata kana neno ka oganda mathoth time. Yes. Aneno ka samoro ilando nwa ute fwambo ka indi ng'ato keto siling 50 oyudo milion achiel. Yes. Oyawo gohala okang'eyo ni ing'e. To be gisenyisie. Yes. Ni kawuono jok mo bet gin joma kama. Jok mo win gin joma kama. Jok mo lose pesa. Mano to ginya ng'isi. Pogi wach. Gima ging'isi. Yes. Ni ng'ato achiel oketo siling 100 Yeah. to yudo 100 million dong. To ging'isi ni to ji adi motimo betting Yeah. mo lose. You'll be surprised jok mo lose. Pesa ma gi lose could go to $1 billion. Jok mo lose. Yes. Ero kama nainjira Kenya. Ne wantiere ka ndi chien kwa chande juma mokalo. Kana osom budget kod Richard Orengo bende en achiel kuom gana molonyo weche mag uchumi ni watemo rango. Watch betting ma idonje ni. Ne wanango ni to betting ni eri en ohala kose okenola. Is it a business? To we mondo ng'isi matie Yeah. kama betting no chakre Russia. To Russia now it is illegal to bet. In US betting itime mana in one count would call one town. Makanyo kende mitimo betting. Maro makenya makoro akete simu. Yeah. Otamo. If you go to South Korea or Korea research mosetin. Yeah. Ni jok matimo betting. The high rate of suicide among the people who do betting. Mano e gik makoro wakelo ni mano we are building an economy Kenya. Kanga to lal to odhi onegore. Yes. Bobo watch betting ni bende ing'e maber. Betting Yes. is it's a disease. En It's a tuo marach disease. kabisa. Oh. En a very bad disease. En tuo. En tuo maduong' kabisa kich en addictive. Ochalo njaga. Kisechake Yeah. to ok inyal weye. To kanyo ayie kodi 100%. Ni betting is not a good thing. Because some bet you are putting money into the air and you're getting money back from the air. To the government noseneno wach no ero Yeah. moseneno kuma gino chike emomiyo ineno ka koro sani they have levied 50% tax Yes. on income from the betting companies. Niki gisegineno. Yeah. Betting kikia betting is a cartel. And cartel mara group of people most study some loopholes. More than we can make money this way or that way. Ochalo drug trafficking. Ochalo child pornography. Ochalo human trafficking. Ochalo a lot of international crime. Matimore in the air, in the sea, and in space. So it is not a good thing. It's a very bad thing. And as you say, when you put your money, as you said something very nice. Yes. Can 1 million of bet. Yeah. To give bet the total money modonjo Yeah. is about 200 billion. Then this betting mafia have to come up with a reason to keep people betting by saying ni Jiario win. Yeah. Jiario win 1 million, 1 million. 100 billion, 100 billion. To increase on Jiario win 100 million. You know, you get to 50. You also bet. You also bet. So it's not a good thing. And a kind of money laundering style has to be eliminated. But the best way must be eliminate go and kill tax on it plus
I believe they're going to bring some more other austerity measures to curtail this, because you cannot allow this thing to continue. continue. Kajara wacho ni jod bura biro kedo matek ma wach no ok bi kale. Kidwa ni mondo kel chike magaye to nitiere jod bura mabiro tamore ni oyo ginyo gani keche. Mana kako chona ni cartels no nitiere jodito ma bende nitiere motenore kod kembe machalo. Yeah. Gima jara ga temo wacho ni there will be people who will fight it. Yes. The engineers back betting, Yeah. they will fight this thing e od bura mondo gi make sure di gino ko kalore. Yeah. There is that possibility. This corruption thing, as you say, it is very rampant in Kenya. Lakini osebero like a culture. Osebero embedded in the people, more better like a lifestyle. So TK is not going to be easy. You can say the central government, the counties, the you and me. It is a big problem. It's my prayer anyhow. I'm very positive. These MPs will not be compromised to kill that bill. So if that bill can see the light of day, it's a very good bill. Yeah. It's a very good bill to discourage these people from betting, because if they pay 50%, it means this money goes into the treasury and helps in development of a country or of a nation. And I agree with you 100%. It is a bad disease which has to be curtailed, and the civilized way of curtailing something or stopping something and to levy a tax on it. Yeah, because can you say a license officially to operate, then you can only kill them by reducing the steam. And how do you reduce the steam? By levying the taxes. Yeah, I agree with you 100% there. It's a disease, but the government is working on it. And these MPs are a compromise, then God forbid it's a bad thing, but I pray that they don't. Nikech ng'en gima duoro. Yes. Just kaw kar matin. Yeah. Ne nitie bill moro mobiro go miluongo ni tobacco bill. Yes. Tobacco bill ni kano biro, ne nitie gik manyaka kembe maloso Ndawa, yeah. Compliance. Compliance. Yes. So, naneno ka negi kawo members of parliament. Yes. One of them nen Kalembe Ndile. Gitero gi Mombasa. Ne wach bill ni gidhi discuss mana Mombasa. Itie beach. Yes. To kirango piche mane wuok. Kumana jor bura lokore beach. Kata jok mane kya kwang. Bang'e ka ne giduogo. Bill no poka winjo kama nodhi. Mane luoro mano about what betting. Yeah. To wach moro ka. Yes. Wach ma banking. Gima nyaka wayie ni corruption man Kenya ka is being supported with jok man malo gi. Sana kalure go office maduong'. Nikech onge kaka jomoko involved in unethical behavior bank ka to onge ngamiteri court, onge ngamiteri jela. Chase Bank no lure. Yes. Imperial Bank no lure. Ma bank sani lure. Equity aneno ka is shaky. Yes. KCB is To wayudo maber kitimo investigation. Yes. Ni directors mag Imperial Bank ochulo ni jaod governor mar Central Bank trips, holiday trips, kendo tiyo gi debit card mamare. Wawacho ni corruption onge, mibadhi onge. Ne dobedo maber ka former Central Bank governor, Yes. the professor, iteri court. Directors mag Chase Bank, iteri court. Directors mag Imperial Bank, iteri court. Nikech gitugo gi pes jopiny. Yes. Jeff Sani, I'm in the board of Safaricom Investment Cooperative. Yes. Gimora matimo ma touch on Safaricom Investment Cooperative. Gimora matimo. Decision mora ma awuok nyaka ket into bwana. Decision nene en ma interest iwuon kose en ma interest mar jok moketo pesa in Safaricom Investment Cooperative. Ka decision ma wawuok paro mawuok en paro makonyo an kaka director mar Safaricom Investment Cooperative. Na an mokonya nitie sheda an awuon assign ni kopore na timo kelo wach moro mami bad. Yes. To an I'll be held responsible ma onego bena golo pesa na wuon ofuko na tachulo Safaricom Investment Cooperative. Jogi ere gimomiyo gin to onge gmitimo ne. Yes. Anton kanyo wacha dier. Joma setimore gik mosetimore Kenya ka mag timo mag bibade go. Ji matin kabisa mosetiri ko. Mana dieri. Wan bende gi EACC. Wan gi EACC now. Gima nyalo ng'isi. Sirikal mar Muigai Uhuru Kenyatta nigi institutions. Wan gi anti-corruption,
one director of public prosecution, Yes. one NIS, one CIDs, one an investigative wing, an enforcement wing, and a prosecution wing. It lies squarely on these institutions to investigate, to prosecute, and to bring these people to book. So you cannot blame this on the head of state or some power up there, because these institutions have an interior problem. Because institutions interior problem, then that is where we should supposed to concentrate, find out little. Ngamano investigate kaka jo Imperial Bank. Who was he? Investigation ne chalnade. Ngamano investigate Waiguru. Then nga do biro nade. You know, some of these things, some investigate the allegations moko. Make investigate. You don't find the what? You don't find the root cause, or you don't find anything tangible to take to the public prosecutor. So you cannot believe the head of state because he has put these things in perspective. And Winji maler agwenyera kodi matin. Agwenyera kodi matin nikech mondo wagore gi mibadhi. Yes. Nyaka wabed gi miluongo gi kisungu ni political will. Nikech nyocha ka waneno Yes. ka gavana jo gi gwandre gi ker. Yes. To waneno ka Kenya Revenue Authority ochako timo nonro igike gi biashara ne. Wachako neno ka the National Intelligence Service ochako rango weche ne mag somo. To nikech ango institution gisa ni koro chako tiyo nikech governor Joho ogwandre kod ker. Institution ni kagi onge gi political will, they cannot move. Emo mineno CIA. Yes. CIA mar America cha ne kochake nikech national security kende. Kata economic sabotage be girango. The National Intelligence Service mamarwani NIS. En tije en ni Raila wachango. Raila romo gi Kalonzo wachango. To wanyalo timo nade mondo Kalonzo wuogi NASA. Mano ke tich mano chago National Intelligence Service. Ge economic crime gi be nyaka gitigo, nyaka gitimie gimoro, nyaka giwach gimoro, nyaka gitim investigation. Wan gi gimiluongo ni bank ka. Wan gi police ma specialize rango weche mag money laundering. Yes. Isewinje ni ng'ato oteri e court. Nitie mibadhi moro mochako timo about money laundering. Ni pesa moro nitie modonjo to jok nya wacho ok nya nwang to pesa ni wuok manade to ego michule. Sani Jeff ng'ato kaka in kawuono kopore ni 100 million odonjo account ni sim nyaka wuogni kowuok e bank ka penyi to pesa ni wuok manade to chulu ni wachango. Sim moro bro wuok ka penji police bro nyaka investigate to en biashara mane mitimo. To ka biashara mitimo to sim moro be nyaka wuogi kowuok Kenya Revenue Authority. Ne pesa moro donjo ka to be se chulo suru e pesa na. Isewinjo na ka Kenya Revenue Authority o investigate Anne Waiguru. To wang'eyo maber ni Anne Waiguru en mama mano bet ka pesa National Youth Service equal. Ibe isewinjo nikech ango. Nikech it is perceived no chiegni gi ker. Emomiyo mondo wagore gi mibadhi. Yes. There must be political will from the highest office in the land. Pero kaona nyabo. I'll respond to that. Yes. What Joho? Yeah. Joho, can the head of state de Mombasa? Joho no kelo fracas. Joho no kelo fracas. More organized dragoons mundo de oket meeting mar ker. Eric akinyalo de keto ker meeting mar ker ma won pen. Koro Joho himself no secretary a spotlight. Who secretary political spotlight with the head of state. Koro nyaka cheke. Bob inigi evidence ma wacho. Koro nyaka cheke. To kana gi cheke, Jeff give me a minute. Kana gi cheke, to gino ni ya. Ni gik profess gik wacho gi. It's not very clean after all. Onwang high school gino no D. Onwang can give all these issues. So no cater in the spotlight. He get in the spotlight, you have to be investigated. To bokinyal wacho na niya, nango mo gi investigate Joho to gi we Anne Waiguru. You know why? Police come back ki speed. Kada lamo mane to America. Police back ka be at 80. Takoni ni police, why are you stopping me and that guy is going at 100? Toko ni mamak.
jahande to kamako in mamaki in madil kodi omiyo ka police omako ng'ato nodil go ok inyal wacho niya why me and why not that one mani long selective nini mani long you are trying to divert attention mar law enforcement so you can't do that so Joho knows to get a spotlight so he's now facing the music let's see how clean he is omiyo in bende kata ka in Safaricom kuno time the right thing to kick you sing too much itemo golo gimoro wang ji timbe wangi olil winjo gudlo mano gima nyaka ng'isi kikim there ahinya inyalo donjo mach God Mwango adwa penji ka in gi evidence ni kata kamano kod we wach jo mano ne wach mane wawacha ka ukele kala kaka example mano ni mudo tigo Anthony Jaragenya wach mano medhi ko wache kwati ko mpio pena ka tulo dhi matek wasema ka sirikane magwenga magwa bende Bob Mwango kanini kana yuak ni ko neno weche mag dongruok maber e governance no wan go kana penji ni wacho ni governance duto wan go rilwe Nyanza okune go beni chape yero sani eri mondo dogo sani oganda dok yero Anthony Jaragenya performance mar county governments ka chiel kod weche mag badi e Nyanza kende nyalo wachana ka warango performance mag government nyaka bo penji ni to ang'o monego bed ne gitimo functions mage no bedo devolve ai kwa sati brango mago wamiyo ge report card mokwongo no devolve ECD mano nyithindo mapuonjere matino mapok odonjo primary ni mane ge monego bed girango nyaka korwa penji jopuonje nundikadi mag jo ECD to ugero police adi Mario no devolve health nyaka wapenjere dispensary ugere di to doctors to undikadi nurses undikadi clinical officers undikadi to be yede ni osuptande munugero go mago nyaka wapenjere function mar technical colleges ne ugere di nyithindo be di skunde go kwase penyo mago nitie nderni monego bed ni giloso nderni kuonde monego bed loso usepayadi tadi muse maintain to mage musego lam aya ko wukanyo agriculture no bedo devolve nyako penje nto kuoma wuokiego kuonde muwokie area murito be usetimo gimiluongo ni soil testing ni udhi uwacho ni low maka wase test loni kodi monego bed tiyo go ka en kodi makama mbolea monego bed tiyo go en mbolea makama makoro ka idhi Siaya tuwachini ugenya kedi ugenya yuma siro kocha because it's a black cotton soil magi fertilizer monego bed tiyo go magi kodi monego bed tiyo go kidoko ukwala koko nikech en low marakwar magi fertilizer monego bed tiyo go mai kodi monego bed tiyo go kagitimo kamano ai jok mawuok but kuma nam nitie jok malupo joma lupo rech ka nyako penye to ban rech jogi kogolo e nam to be nitie kamoro ma ginyakane rech to rech gigo be inya nyiew gi be maber ka wasetimo mago wacho mage tije mag governance no nego ni tie to wachako wuoth to wadok Siaya to wapenjo rasanga pim nwane nderni edi misego lam rasanga pim nwane to gin nyithinda di gin sikunda di mag nasari misegero to jopuonje di misendiko kuom Siaya kanyo doctors adi mindiko clinical officers adi mindiko nurses adi mindiko to be yedi ni osuptandi mag Siaya kanyo ka wapenje kama ma an wuon ma wuok Siaya anyalo miyo rasanga 25%. Mama nung mino nango rasanga nwango no kinwangi i class achiel kata class ariyo kata class aboro okidhi mbele iweyo kanyo inuoyo onego bere gi jatelo moro kwadi wit matin kwadi Homa Bay don wacho ni wadi Nyakach wacho ni dwa mana wuok Siaya buok Kisumu County ok Nyakach Kisumu County Homa Bay County Homa Bay County to wanwango ni Homa Bay ka nitie constituency moko manwango pi en shida and that is a devolved function nyaka wapenja Rabolo Idhotek now wait tich manomi mar kelo pi be pi ni constituency no kose onge ka onge ere gmo midwa no nuoyi tieko mage gik minya koro rangi nikech awinjo maber kidhi Ubado tinwango ni yawa mapidho ndawa yawa mapidho niang aneno ka jo niang jo mapidho niang tie chulo gi piyo
joma pidho ndawa anwang'o ka nweng'o gi odhi malo matin. An ka kora Yes. the governors mag Luo Yeah. Obado cha manywang'o ni onwang'e 46%. 46%. Maken grading wacho ni en ja C, ja C ka, ja C plus. Kisumu gimochanda gi Kisumu Yes. en wach ma clanism. Clanism ninwang'o ni jokano wacho ni kano wan wang'eny koro gini nyaka odong' kano. Sani ang'eni Koro governor osiep ni dwa chung koro governor kanyo. governor wacho ni jokano donga se olomogo kuom. Governor ma Kisumu ok en mana ma jokano kende. Very good. Governor ma Kisumu en the whole of Kisumu County. Yes. Namely, Yes. Nyakach, Nyando, Seme, Kisumu East, West. Yes. They've all Mago that. te gijok modak Muhoroni. Kisumu kanyo Muhoroni kanyo te. Yes. Okinya keto jo Kisumu ni jonyando. Kisumu County bwana oting'o te. Kendo Kisumu County no. Kisumu County no. Mano headquarter ma joluo. Headquarter mar East Africa Community. Miye grade wang'eyo ni osiep ni dwa chung governor. Kisumu County watwade 35%. Rangumo, mano diko zadi. Mano di. Di mar Georgia. Yes. Ng'eyo ni Bob osiep ni dwa chung Kisumu. Mano siep. Koro mano professor osiep jarageja batek. Professor man. Koro Professor man. Koka wacho ni professor. Mano. Okay, Abu. And economic development Maluo people. Yes. And the fact ni magin in the front. Awachoni politics Maluo Nyanza and politics of psychophancy. Politics Maluo Luangato, irrespective of economic development, production or whatever. Ngamiluo. So governors Mawan go. We're talking about governors. Or governors Ngamiluo. Governors Mawan go. Chances to me, any some of the brew dog, irrespective of Tipagiseti. But I agree with you, most of them have performed minimally. It doesn't matter how much you perform. When election comes, you will dish the money. And there are people who are around you, maybe your pesa. So it's in politics, my pesa, to be following, blind following. Therefore, some of them may slip back and go. Some of those governors may slip back and go. The development track margi, and I won't talk, I cannot really attest to that. I will even take complaints, they have not performed well. And Kisumu to Kane, Nyakacho, Kanegi Monolong. Okay? So, the Gumanalo Nikich, Jo maybe Jo Kanungen, to Jomongeo, Bonongeo, and Yang Yongo Nikanyo, Natamonikia, Marco Bewa. So, they're all there. So, Jamabro, they are hoping they give Posetim, Obro, they need your demand, God. How big is the pocket? Money politics one. We are not going anywhere economically. Priority Maro, Opogore. Nikech kadwa wacho wach matin. Priority Maro Opogore. Jingio pesa, gi Jaturwas, Clanism and all that, or giving development. Karango audit report. Yes. Nikech report form mo mamiyo jog. Mamiyo governors. Yeah. Okni okwadwagi. Warango audit report. Mondik maber. Bo wachi ni ta. Inwang'o ni Siaya. Pesa muketi ni pesa ni money in pesa chiedhruok. Ni pesa ni uket ma nwase budget go ma chiedhruok. Inwang'o ni pesa no kendo igole kanyo ikele ka impress. Impress jene nang'o? Ni Jeff kidwa dhi town tinyalo golo pesa ka impress. Ka nitie trip moro mowuok udwa golo pesa ka impress. Foreign travel ng'eny ahinya. To kipenyo to ang'o ma udhi timo India? Osiepna moro ma MCA Masia. Yeah. Okado longo nyingo. Oro na message chupenyo njara gani. Nyingo oketi list ma joma dhi India. Yeah. Takia gima dhi timo India. Koro trips oket mang'eny. Pesa itiyogo gik makonego bed ni itiyogo. Ema koro sani ochopo sama koro nyaka wathegri ni bwana in isetiyo maber wamedi. In ticho tami dog dala. Asega bedo kawacho ni governors mag Luo wan joluo nyaka warang matut ni bedo governor. It's not an end to itself. Nyaka bed ka tiegruok ni ng'ani wakete governor for 10 years. Wasetiege maber kabisa ma en koro wanyalo ketere in national level. No diogo nwa siasa mamalo kacha. Ma koro wagimoro ntie milaro at national level. Wawacho ni
Siaya wa oro ngane udio negotiate no on our behalf. Be ineno kan tie governor mora mawok lu manya lo bedo grali Mombasa. Wawek tere Mombasa, watere bosi ya machigni. Be ineno na governor manya timo kamano. Manya choko wi oganda momoko. Wach njo dalawa kata jo Kenya. This is the direction mwadhigo. To aneno governors mamoko mawuok kuonde moko katimo gik. Kirango mtuo. Wuok giri machap. Inwango Meru donjo gini. Okikuyu donjo gini. Luo moko donjo gini. Masai moko donjo gini. Be wani governor be at national level wanya bwana ngane cha he can be the president. Nikech telo ni wacha ni bwana idaka America mata. Tinwango ni America sana jok majabedo president gin former governors. Yes. Or senators. Yeah. One governors moango ngisa chel minya wacha nyalo bedo president ma Kenya. Awinji Anthony. Adwa medo wach moro matin. Jara Kenya yekodi gik miwacho. To my prayer at a national level, I don't want Joluo to change their mindset. Joluo change their mindset about leadership and about how to work with a government. And I'm going to say here now and today, after elections, whatever happens, Jaluo utigi sirikal mibro year, government of the day. Better on the position all the time. Nego Jara Kenya. This woman manigi A, this woman manigi B cannot go to university and do courses. We are on the wrong side of the system. All you work with Jaluo, ni mondo, or change their mindset about politics and economics. Get together to chop a point makuru ginyaka pogre. Another chung Kisumu. Abi chung some city in Kisumu. I'm announcing soon. To kabi chung Kisumu. Abi is other time manyalo. Mundangis Jaluo. Mondo gi change their mind. Adi follow example machalo Rafael told you. Mo sete mondo gik moko. Mondo gi follow. Adi pray my prayer. Mondo Jaluo change mind mare politics of psychophancy. Gilu political economics, not politics. Politics of opposition. Idi chungi duondo durana. Dual ma bi chungo da bra announce later. Okabi announce ka. Kabi chung Kisumu. The reason we are chung. Kita do di work jo Kisumu. Mondo gi lock their mind bare. To kopo no law akata wa lawyer. So bi ko law watigi sirikal. Ni Jara Kenya. Mane gi badona ngis ka kijana mawuok manyen. Yimbe kijana matin. Winjuru wach. Mondo ne piny from a wider perspective, please akwau. Aya. Wageno ne kibro chung ibro nyiso ne to idhi kaka ini wuon kaka Bob Mwango ibro dhi gi ODM ibro dhi gi chap ibro dhi gi Jubilee. Wacho ni mago bro nyiso wa bang. Jara Kenya ywak wacho ni governors magwo ko ne manyalo wuok oko mondo uwe kata on a national level ni an governor mawuok Luo Nyanza nyalo wuok kama. Very true. Ng'en ni tira machalo kama Mutua macho gini jo aneno ka temo wego mopogore en bende. Kara wedo ne Mwango gore kode matek kamano. Kamoro mintie maindi ne kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ka bende nwarango weche mag dongruok mag uchumi. Ne andire kod Anthony Jara Kenya ka achiel kod Bob Mwango. Gonero kawono maduong' ahinya kendo kwa chako luongo achiel kachiel ageno ni biro duogo mondo mi walos kod oganda mawuok.